madwaro mondo warie Kenya. The only way out and timo nonro moro outside. In fact, Parliament anyalo institute investigators nikech koro gidwarie piny. To also investigate the matter to jogi be charged under private prosecution. Magi gik mabiro rie piny. Deterrence. Beruga managa actions. To kwa dwa depend kuom jogi. Kaka Willis wacho ni ng'ani resign otimre nadi. He's not going to do it on his own. Because the next thing in koro wadwa gani mondo ji demonstrate, which will also give them time to celebrate. Nikech ging'en ka ji okwe to wach no biro rumo. The best thing is to work smart. Is to take action. Ni koro gini wasomiu tambu ji dhi court to dwaro necessary orders and to institute charges. Koro wanyalo charge joma wadwarogi. That is when how good brains can help this country. To jo ipo makoro wacho sani ni gidwaro ni kabeto ni gomigi matin ndala par mondo gitim nonro margi. Okine ka nonro mara ipo adhi konyo yumura mondo. Gite mane giyango kawuono polisi auchiel mane ni iye kanyo mabit giwacho no segol. Okine ka ipo cases magisobedo go chien kucha. Nitie magisotimo to nitie